ka koso wach ni koro waonge opposition? Dhi luwore gi weche mang'eny. Mokwongo, pod wakia ni to Gen Z gi wach mar ni Azimio kata ODM odonje sirkal gi kao nade. Wang'iyo ka nitiere paro opogore, nitiere mixed reaction e Gen Z. Pod en litmus test, idwa pim ni to Gen Z gi nyocha gi kopo ni ok gidwar riwruok mar Raila gi Ruto, be gin gi nguvu mar keto pressure, nikech ing'e ni Gen Z oketo pressure ma Ruto go bade piny. Otemo buogo gi, otemo kelo threats, otamore. Ineno? Koro odong'iyo ni to Gen Z gi be gin gi nguvu mar dhiro ji ariyo gi koriwore, mano namba achiel. Mar ariyo, gima timore i Azimio wakia. Nyocha ka wawuoye e wach mar Gen Z ni mokadho kane wan gi chairman mar UDA ma Homa Bay, ma South Nyanza, Ondiek, nowacho ni jogi opogore nikech ne gidwaro ng'ato ka ng'ato dwa keto ng'ate. Kalonzo ne nigi ng'ate, Wamalwa ne nigi joge, Raila be ne nigi joge. Koro en nowacho to ma ok en verified truth, nikech wan wakia, but en mane gima nowacho ni jogi sani gore mondo gitim ang'o, gidonje sirkal. Kopo ni mano adier, to ginya winjore, maybe nitiere positions ariyo ma pod odong', maybe ineno kaka isogi, to giwinjore awinja to gidhi mbele kaka Azimio. To kopo ni adieri faction mar Wamalwa gi Kalonzo gi Martha Karua ok dwar sirkal, to wachako neno mana formation mar siasa 2027. Waneno ka koro, nikech wakia ni to jakom ni marriage mar gi Ruto ni odhi mariga man. Jakom dhi chako wuok kendo, koso dhi siro Ruto tam mar ariyo, koso odhi balo, mano pok ong'ere. Mar ariyo, Martha gi Kalonzo gidhi chung kendgi, koso koro ing'e ni gigi nyaka warit time mondo ka giromo mondo wawinji. Ka gibalo, to manyiso ni Kalonzo dhi chung yore, wakia ni Raila gi Ruto dhi nyaka karang'o. Ka giriwore, manyiso ni Ruto gi Raila dhi chung yorgi. Gen Z be koro ji dhi panga, manyiso ni environment mar siasa 2027 osechako gorore maler kama. To koro irito mana ni to Azimio interest margi en ang'o. Ka en positions ginya winjore, to ka en ni ji obalo gima ne Kalonzo wacho ni gin gidwaro transition, then nyiso ni environment mar siasa 2027 osechakore. Lakini kaka sani, ng'ata dwaro ni kwe obedie. Kwe ber molo koko. Alafu siasa, position mar siasa gi change ok en gima biro piyo. Raila osegore ne piny ni higni adi, to pok ochopo kata presidency, ero samoro kodhi kata yuda. To higni gi teo fight mondo ochop kanyo. Koro Gen Z gi be nyaka ng'e ni political process is not a smooth transition. Nitiere interest mang'eny sana e siasa. Mondo mi koro yie ni mondo ibed jatelo ok yot. Sani giwuoyo mang'eny sana, moko nyoso chak kata luong ni Tom Mboya mochier, kiang'o aneno gi ka. We mondo koro tergi ni aya Tom Mboya mochier, koro chunga ne gavana ma Nairobi ka, mondo koro ng'e koro kaka siasa e. Kanye ma koro ipimigo. Wuoyo yot sana. Bede kona kamoro ti wuoyo yot sana. Lakini koro mondo mi kaw position mi bed jatelo, ok en gima yot. Wan wasetemo dhiro. Kata mana UK, ma is the most progressive democracy. Nyochi neno mana kia nyithinda auchiel kende mobedo members of parliament. Kene gin adek. Ineno? Mondo mi donje political space ok yot. Ok en wuoyo gi timo pogore. Koro mondo mi wane ni an street one, to kane ka dhi miyo Gen Z any power. Sani ka koro, nikech Gen Z gin, unless gidhi wacho ni gin, nok gigo kura. Nikech nuwago kura ni ji adi? Ni ji ariyo. Either nigocho ne Raila, kata nigocho ne Ruto. To sani king'iyo sirikande ni, Raila ma koro nigi nguvu kata molo Ruto. En gi nguvu nade? Kalure kod joten migepe momiye kose? Gima kelo koko Kenya ka en mibadhi mar pesa. To kanye ma Raila osedhi ochung'e kar pesa. To gi planning, kuonde ma pesa go dhiye. Onge kuma nitiere potential mar turn economy round kaka mining sector.
koponi okaw pesa ni kan mbadi mobet kachacha to gichako kaw pesa ni giturn godo mineral sector around, then that will